Sigweya pod humbe lach e kind oganda Luo kendo itiyo kode e nyasi mopogore opogore, mago mag lit to kata nyasi mag mor. Ajiki Kodh Yamo en achiel kuom thuondi Luo ma pod omako motegno tim mar gweyo. Ramogi TV oyudo thuolo mar loso gi Ajiki kendo omiyowa sigande. Jotham Ajiki Undu, mong'ere kaka Ajiki Kodh Yamo. Tipo magenga jo unombedi magenga magenga jo onim. Jal mong'ere kod sigwea mare maliw ma nyadi mang'eny weyo ka oganda buonje to moko bende mbore ywak kaluwore kod kit kaka sigwea mare chwoyo chunyi. Thoni rarondo tho jajuo Aira ringi ng'iyo bathi tho pondo. E gweng' ma Ober Kawango e kaunti ma Kisumu e higa mar 1996 e kar nyuol mare. To ngimane mapile chalo nade? E dalane Ajiki chiwo chenge kod opeya ne gwende kapok ochako tije mag pacho. Okawo dunga mare kod ogute mar othith e kendo ogonyo jambe mar terogi e lum. Kapok odeko, mesa oiki kendo familia obedo. Miluma nega ka wang'a rango birika ma ume otwenyore. To kombe mwaketo mana ariyo to wan dhano tandawuoyo. Wachich ni math nitie. Ajura uda cholo keu go rabondo dhi konyosi. Kodh yamo chako miyowa sigande kaka ne ochako sigwea. Ka wang' lweny bedo maliet ma koro chuo ineno ka koro kote riembo ma yawuoyi dhi ma rr rr rr. Ya yo chuo unya ng'ane to yawuoyi riembo kuot. Chuo ineno ka moko ringo, koro ing'iyo king'iyo bathi. Ing'iyo koni ing'iyo koni to en moro ringo ni ma owuod ng'a. Moko dok gi kadier ng'egi, moko pimo yamo ni to joka lich manade. Eto beti wan anyalgi. Tineno ka joluoro ngoche, ineno ka koro wuotho gi kadier ng'egi, koro gidok chien. Koro giswekore gidok chien. Jomoko be dhiro gi omera, udhi kure? Ngoro ni. Nikech ing'e ni ka tong' omaki kacha, to ka ok wuod meru ma hie, ineno ka oringo en bende nikech luoro. Luoro omake. Jakoremo Kajwang' openjo Ajiki Kodh Yamo ni to gin ang'o gini momiyo nomi sigweya pek. Sigweya en sirimo ma kata ka ji dhi e lweny to en gima lich ahinya ma nyaka bedie. Nyaka iyud ng'ama iyudo ka ben ywak tiriri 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 tiriri. Tiende ni yawuoyi chwako wigi ni lweny ni oko. Kane chon to bul ywak. Iyudo ka bul ywak yawuoyi wuok. Ema ne thuondi iyudo ka thuondi kata mitamo ni kik dhiyo to iyudo ka jagero suka iro yombo mach gini diro ma tong' e tok ohinga. Koro eka owuondore ni oluwo rangach kara osediro tong' gi katok ohinga kocha. Eka odhi okawo tong' gi kuot oringo dhi. Ajiki miyowa sigweyane mokwongo mopakogo Raila Odinga e kaka ogai kendo thuon. Yawa moloyoro gi dinde ojakutorane ka ruodhi. Jokenya pa moter Raila ni e ker piny. Wuothi dimbri ni koko rach kawendo. Amolo ema puodhi to koko rach kawendo dala. Koko rach kawendo. Mano sigwech Amolo ur oganda. Amolo nyo omako kwach giwe motuo e ti. Noyud thuon kanye marom kode. Amolo ur oganda. Amolo chuma liet. Amolo bilo lwaora kigeng'. Ajiki leronwa ni seche moko gin mana juogi ema yudho ng'ato e komiyowa ranyisi mar tho mane en jaod bura ma Gem Jakoyo Midiwo. Jatelo go machiemo tho pondo. Jakoyo tedo mioko thomo. Piny osiko to ok sikie. E sama ng'ato gweyo to kiro rengo e yamo, ma nyiso ranyisi mane? Koro ma mar duong' en emineno kata ka ker mar piny kokwadhe kane donjo yudo Uhuru Kenyatta jokwadho rengo dhi kama nitie weche mag luo tim mar jo Afrika kaka culture. Ajiki jawni kendo pakore sama jogweng' bende ochopo neno. Aira ura chono ke go ukora mondo dhi konyisa kona the hele ma mani ya mae okore. Mane okore okore tup to goyo tup to goyo tup to goyo. Ajiki Kodhiamo koro miyowa sigwe moko adek mag sirimo manyalo golo sigunyu kuom ng'ato. Luo wuoyo wuoyo wuoya ok ung'eyo. Noyud thuon kanye? Kata e higni mabiro gi ere thuon? Owuog ane mondo opiere oko. Ane ka jo-Kenya bende ng'eye kata dichiel. Okoni juogi make ka osiepene onindo e kendo seche moko ondiko kata e dier otieno. Ok anyal ndiko sigweya kabet piny godiochieng' kama. Anyalo ndiko sigweya gotieno, anyalo ndiko sigweya kar sa ochiko kama koro juogi nitie. Kwara Magenga Kogada ne en ja jakuot. Familia mare to neno Ajiki nade? Kod yamo ne en wuoyi ma kimbele mbele, omiyo kata kunene kamano, wang'eyo wang'eye dalawa ka kaka wuod kuot. Oseketowa waduto ka wan e tiende kendo waluonge ni ogai mar. Koro wan to ne wachake nyathi oyieyo. Nojaluor, nowinjo wach. Biro na omiyo nogero simba kendo ne lich ahinya kigero simba kendo ema nokwongo keto law kuoma. Nopando lawno ka koro nosekendo nyako nyaugenya. Omiya lawno kisiri kane ji kia ma kawuono eka wacho wachno. Ajiki bende jatelo e kanisa kendo kawuono to lime kod wes e giwer e par mare. Oganda Luo kawo nyadhi kod chia kaluwore kod gik makelo sirimo kuomgi. Omiyo ka kuot ywak to akawo dunga, bidhi, le kata tong' mar ikruok ne wasigu. To ka in ngoro ka nyakwar guok ocha pesa, tidong' chien. Tim piyo, ng'ano liyo ka chwora. Walter Nyambaga, Ramogi TV.